Kenya. Be ihere kendo inyalo wache maler kendo e yo makare kaka dwarore. Adwa mondo ang'e ni to filosofia mar joluo. Idwaro gimoro amora in gi wuoro gi gombo. To bende ing'eyo nond dhout Luo kod sigand thuond Luo. Joluo wacho ni gibed mayote ote. Yes. Tudri kod James Rabalakwase e Ramogi TV. Chieng' ngeso ka ngeso, chakre saa 1:45 mamidhiambo. E chenro mar Ahero Dhowa. En injili mar mo. En injili man gi ko. En injili maler maber. Bed gi yie maonge luoro. Bed gadiera maonge to. Mano en chir. Kendo ma ok we ng'ato nono. Injili makelo lokruok makare. Tudri kod Roda Nyarko Kitmo, Jilo Jamwaka, kod Ken the DJ. Yae, injili nyale. Jumapil ka jumapil, chakre saa 12 mar okinyi. E chenro mar Injili Kalo, e Ramogi TV. Gik masiko timore ngimane, miyo bedo gi penjo mang'eny. Anyalo timo ni gimara cha inya tapki. Nono nyalo bedo jasiki maduong'. Kabe onyalo bedo gi more ngimane. To hera ma en go kuom jode, miyo temo umogi gi yore te. Ing'e ni kawuono tapki ochako miyi ngima machielo. Akwai ni ikonywa wate. Tapki, wuok tich nyaka ngeso, saa 2:15 e Ramogi TV. Radio Ramogi, Cartoon Jaluo. Radio Ramogi. This week's hot games on Shabiki.com. Bet on Shabiki.com with 100 bob and stand a chance to win a flat screen TV. Strictly not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 305. Chinda TV Kishabiki. Shabiki.com.